moko sitako dhi clinic nyaka ng'ini ngima mar miyo chal nade pono ne nitiere koda kute mag ayaki nitie kaka ichako mi yedhe aparo ni group no bende walos godo ne nyithiwa manyiri ma samoro osegamo kute mag ayaki to pod gi pek kaka ginyalo ritore gin giwegi kanyakla kod jonyuol nyithindo ma samoro both ma kama osetimre osebedo gi ich mano momondo kata mana kotin samoro osebedo kod kute mag ayaki jonyuol ma kama gibende nyaka walos godo mar mondo mi nyithindo kik bed gi paro mombachni donge kwatieko Rose wachak kodi Faiza wachak kodi haya Rose wachak kodi paro minyalo chiwo ne janyuol gi nyithindo makit kod magi kod kata na jok modak e alwora mag nyithindo gi nikech wan responsible chuo gi nyiri emomiyo ni gitete more koro achak kodi chiw ne gi paro makende gi wachni mogik kwatieko. Okay, gima nyalo nyiso jonyuol especially ma oyudre environment ni nyathini ema nigo to oyudo nyaka ich nyithindo kier no kier temi mak lwete kaminyalo puonje kata jomodak go around puonjgi awinjo nitie ndalo moko mane wawacho ni ati ka ng'ato niga yaki to ok unyal kata chiemo kode sana achiel koro puonjji ni these things happened ng'ato no kier oyudo gimoyudo lakini ngima nyaka dhi mbele janyuol kikine koro ni nyathini onge hopes nitie joma ni noyudo tuo ni katindo sani gin joma dongo sana e pinywa kae kwa hivyo it is never the end of the road for everyone for parents, for the community. If we can hold hands we can make a difference. Ero kama na inya ote maliwa inya paro ni mogik Faiza kwatieko an ka gima nyiso jonyuol ni ka nyathini osegamore